achiel kuom migao moyuto mabup e budget ma hik omendani moriwo nyaka bilion 3.9 mar chudo mar jodong gweng', omenda madhi konyo e jiwo arita kod bero timbe mag oganda e gwenge. Cynthia Onyango miyowa chal mar budget mar arita kod chudo mar jodongo. E budget mangima maromo trilion 4.8, arita obedo achiel kuom migao mokeyo mabup e budget mar hik omenda 2026-27 kendo e kindeni chenro mar jodongo en achiel kuom bad migepe ma sirikal odewo wang'gi. E budgetno jolweny oyudo bilion 252, bad migao marango chenro mag obila kata National Police Service oyudo bilion 144, bad migao mang'weyo maling'ling kata National Intelligence Service oketne omenda maromo bilion 64. I therefore propose 252.1 billion for defense, 144.7 billion for the National Police Service, 64 billion for the National Intelligence Service, 63.9 billion for internal security and the national administration, and 42.6 billion for prison services. And these allocations strengthen national security and uphold the rule of law. Arita maiye omiyo omenda maromo bilion 63 ka arita kod chenro mag kuonde twech oketnegi omenda maromo bilion 42. Bende mbadi omiyo obila bilion 13 mar kodesa nyamburko mag tich, bilion 7 mar bero chenro mag obila e lony manyasani kod bilion 1 moketine bero apise mag okwach kich makonyo e timo nonro mag maundu. Specific security interventions or investments include 13 billion to cater for leasing of police motor vehicles, 7 billion for police modernization program, 1 billion for construction and modernization of national forensic facilities. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders for the first time, something that has been talked about for years, to enhance local administrative capacities, to appreciate kaka yor bero ngima jodongo makonyo e jiwo arita. Badi wacho ni bilion 3.9 moketine chudo magi en yo mar neno ni sirikal osiro tije kod bero ngima jodongo e kelo kwe gwenge, ahinya nyayo kwe kod bero kido makare e kind oganda. Mr. Speaker, let me repeat. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders to enhance local administrative capacities and to appreciate and recognize the role played by village elders in helping address security and other societal challenges. Cynthia Onyango, Ramogi TV.